Ozoom. Madam kapita. Ayudo fare yao. Ozoom, hi. Hi. Hi too. Hi. Ai tu marango. Ai no kakinene go ni ai no. Ai kakinene wacho ni ai no. Kaka nyinjawe plodu maracha be podi kona ni ai. Be podi kasa ni ai tu. Kadwa yuma manono gi ai go. Ai kakinene wacho no. Kadwa weche manono. Yawa. Aol gi chuo masani go. Aol go yawa ne chuo masani ni chuo ni hai. Tukun haya kakinene neno no. Ana aol gi chuo masani gi an gi chuo masani yawa. Mado usiku Zoom yawa. Ndio nani? Adia marachi matangio go. Toin. Nambari maberi ya musu Zoom yawa na yudo Zoom marathon. Ya musu Zoom. Nango. Musu Zoom ni hai. Imuse nago. Hai. Kazu duki nago. Ni haya. Ni Ozoom go ni kaki wacho ni ai. Duki na kene moje gi marachi ni ai. Maja diop digital English e matek ke mag haigo. Adro so wicho maber mondo gibed maber mondo ilo Zoom sani. Na winyo Zoom bire landi ukata ma wicho bedo magala. Kura di wiyo kode mondo wicho losro bedo mabeyo. Ori yie ni mondo wadhi loso wicho Zoom. Koro wadhi loso wicho mag haigo nyaka dibed maber kolo gi sani. Oro ni Zoom no kamaro. Yere. Wicho wadhi loso. Ozoom tahero maparo niya. Weche ko nyimi nyaka wadwa los kode nikech amose gadieri. Mose. Amose. Ni de kare kai. Ino kane bedi apiko moro. Ozoom. Koso no ite nyabwesa ne mo. Ana kena nai ban kata. Ozoom. Mondo wawinj kuma weche go niche. Dong. Ok rach, wadhi weche go wadhi loso ni Ozoom mondo weche bedo maber. Hai no dhi bedo maber kabisa. Gadieri. Kawuono. Deka. Bino dong. Ozoom wawe nyako ni wale loso kode wach moro. Awinjo wach moro kamoko bende maber. Oimore. Ano mose awuda chie. Wach mane? Kungi mose ya. Yakuri no se biro kama mogo na ni ai mana kono aya kaka no se go ai no. Iti chaki yude kaji michaki yako dikuru mikele ai go ka. Apoka romo kode stay. Kokwamo ouyo malich. Ozoom ngamo siepna. Wuda chie. I don't know winjire mono nyako no duoge form kan chen chon. Na koni seche mani kalo kani na koni na. Aya kaka dino. To kangamo ni ai. Ai urne chakwae. Aya uru ai. Ozoom chakwae. Ai uru. Ozoom tawo. Ase wacho ni ai. Dong wacho ni ai. Ozoom dong wach ni mara.